Ya koromo giro kamano kumiora mogi TV ne chenro maro imore mondo miyud weche manyien mago ma bende wa ikoni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Na bende korwa penjore ni to entiere kindege mag giko koso kaluwore kod mano mawarito mago kuom jotendgi bende koro seriure kendo ok dwaro kang mar ODM dwaro tiyo kod piny owacho mano mamalo. Bende wantiere kod report mogol kod Tifa kod Infotrack mopogore opogore ma bende yango kaka oganda jo Kenya osebedo kaka weche mag ng'anyo e pacho kaendi kaachiel kod ma bende timore e kor gwenge mopogore opogore weche ma kawuono Homa Bay, boma ma Homa Bay no bedo kod tulo maka kod kacha e pogruok mano kind rowere mano bare kod kite kaachiel kod mago ma bende timore weche mag gin kanye. Walter Nyambago kono report no bende wasebedo ka kwa tim kuom kinde kata kamano dichi ma kawuono chindo maro imore obedo kod report moyiedhi mar gin kanye mage weche ma omiyo pek. Doho ochungo bila kik tam jong'anyo timora tichgi e chuny boma ma Nairobi e kinde ma arita kawuono ne ojiw motegno mar ketho ng'anyo mane chano gi rowere Uhuru Park. Raila oneno ni wadhi mbele kaka ODM e line mokaoni owewa wadhi joka be kaneno ni ogiero pono gidonga gikao line mar. We will not accept disrespect from ODM. Yuaroko kwa Azimio ka kweth duond buche opogore paro wach tiyo gi piny owacho. Azimio muche ong'adore. I was shot at my thigh 4 times, but 3 bullets are the one that lodged inside my body. Jochung weche kod ute fuambo nyiso piny owacho ket arita ne jofuambo kod ute fuambo masani chalo ma ihimo kendo itemo thir chenro maggi. Nya koromo gibed kode chakruok nyaka giko leo mag tudruok gin mago ma pile nyinga Ochieng Emmanuel jaloko maro en Belinda Adhiambo. Kawachako en ndalo manok mabiro nyalo bedo giko riwruok mar Azimio bang' jotelo 5 mag riwruogno bago romo kuom seche ma 6 kendo bogo wuok Azimio pono ni duond bura mar ODM oloso piny owacho mar barwabar kod jatend piny Kenya William Ruto. Romo makamano mano chwe kom kod jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Oseo duond bura mar ODM kuom chuno gi tiyo gi piny owacho. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lerono maling' yango ni jotelo go chano golo lendo mar wuok e riwruok mar Azimio thuolo moro amora e jumani ka ODM odhi nyime kendo donjo e piny owacho. Riwruok mar Azimio chunye gudo e kitanda mar midekre bang' rowere monjo kendo ketho romo mar Azimio e kinde ma jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ne chano somo report mar Azimio ewi paro madonjo e twak kod piny owacho mar Kenya Kwanza chieng' tich adek. Okang' makamano ochwako liet e riwruok mar Azimio, gino ma omiyo jotelo mamoko mag Azimio bago romo kuom seche mohewo 6 mar poro wach ewi yo magidhi luwo. Romo makamano ochwoye kom kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kendo ne oyuorie kod Eugene Wamalwa mar duond bura mar DAP-K, Martha Karua mar na Kenya, jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni, Professor George Wajakoya kod Charity Ngilu mar NAK. Maling'ling mar wayango ni jotelo go chano wuok e riwruok mar Azimio thuolo moro amora e jumani poni ogai mar ODM Raila Odinga oyie kod paro mar loso piny owacho mar barwabar kod jatend piny William Ruto. Jaod bura ma Suba South Karoli Omondi wacho ni ok obwok gi okang' makamano ka olero ni riwruok mar Azimio ne oger e wuondruok kaachiel kod miriambo. Azimio to osebedo ka themba to wuondruok be osebedo e Azimio mang'eny. Ing'e ni kanogo kura candidate wa noyombi kuonde ma jotendwa mang'eny gi aye. Nokoloyo kata polling station ma Martha Karua goye kura, kata ma Kioni goye kura, kata ma Uhuru Kenyatta goye kura. To be bang' yiero kata kane pok olos sirikal, nitie jo Azimio, jotend Azimio mang'eny manotemo dhi ka Kenya Kwanza. Kora pani gigi osebedo ka ni ei wakaendi ndalo mang'eny. Kata kamano, gavana ma Makueni Mutula Kilonzo Jr., achiel kuom josiasa machiegni kod Kalonzo, oseyo ODM kuom temo chuno Kalonzo mondo donje sirikal kod jatend piny William Ruto kaachiel gi nyise achaya. It is extremely unfortunate. ODM must treat Kalonzo Musyoka with respect. Nasita fadhali. Hata ndoa watu akwani ni lazima.
hakuna wewe. We will not accept disrespect from ODM. Sisi tumewapatia nafasi 3. Sasa mnatuonyesha madharau. Nyinyi mna mawe, kwani sisi hatujui mambo mengine? Tuko na nyuki, tunatumia nyuki. Karoli Omondi wacho ni jotelo mag Azimio ni thuolo mar kawo chung' ma gidwaro, mak mano ne onego giwere gi luoro kaachiel gi kwe ma ok lweny kaachiel kod achaya, paro ma isiro lwedo kod janon siasa Dr. Maxwell Miyawa. Jomoko ka ende ing'e ni be nyalo dhi adhiya timo gima gidwaro. Ji te ok onyiso ni ji te nyaka winjre. Kata ni ji nyaka lu line achiel. Bora nitie kwe. To ka Raila oneno ni wadhi mbele kaka ODM e line mokawni, owewa wadhi. Joka be kaneno ni ok gihero kono, gidong' adong'a gikaw line margi, lakini kwe ma mondo bede Kenya. Ka jatelo maduong' oseneno kaka piny ringo, to neno ka jopiny sana sana rowere matindo ogolo siem maduong' makende mager ni ka achiel ariyo koloki to sirikal ni ok bibedo. Kosekelo ywakre, ang' mamuno jo Kenya te, siasa jo chama te obed piny to giwinjre gik ma giodwa wachogo. Balo kata ng'anyo kaka koro Kalonzo gi Lange ong'anyono ok dhi konyo jo Kenya, be ok dhi miyo Gen Z ling'. Pogruok e riwruok mar Azimio ne ochakore kinde ripot mar komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza, bang' Martha Karua kod Eugene Wamalwa kwedo ripot makamano ka giwacho ne ok omiyo pek dwach jopiny kaka duoko piny pek mar ngima. Ranyisi machielo bende ne onenore e kinde nyasi mar jatend piny keto koke e chik manyien mar yiero e karo mar KICC, kama Kalonzo ne oweyo Raila kende e twak mane ochako chenro mar loso piny owacho mar Barua Bar. Jotelogo neno okang' mar ODM donjo e winjruok kod jatend piny William Ruto kaka tim mar andhoga, gino ma Dr. Maxwell Miyawa to neno mopogore. Paro nitie jomoko manene kaka jawar madhi konyo jo Kenya, jomoko be nene kaka andhoga. Kaka ng'ato ng'iye nyalo bedo mopogore. Andhoga nyalo bedo adier, nying mar andhoga nyalo wuok nikech koringo we jowetene, jogo mosekonye dhao, jombetrene manyiso osekonye dhao kuom ndalogi te, ok nyal nenore maber. To adiera makende en ni seche ma Kenya ntiere crisis, weche koro tedore kaka otedore ni, piny koro tek ne jatelo, ditim nang'o ka odi wang', dong unywako to konyo unego mach. Koro apani ka Raila onywako kod William Ruto gi jogo moyie, gibiro nego mach masani wang'o Kenya. Mano ok inyal luonge ni en andhoga. Jotelogo nyalo golo lendo mar wuok e riwruok mar Azimio thuolo moro amora e jumani bang' romo ma kawuono. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Doma malo chungo kum ma tendo bila nyogolo mar kumo ng'anyo matimore chuny boma ma Nairobi. Matimore kaka wuono, arita mager ne ojiwo alwora mar boma ma Nairobi kod alap ma Uhuru Park mar geng'o ng'anyo mar rowere mabende ne gichano bago. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero jopiny ma e mali to ne obago ng'anyo kendo rakore gi obila ka ng'ato achiel nochomo yudo hinyruok. En kum manyo Olanda Yanga gi ogai mar obila matiyo e yor kojolo Douglas Kanja ka golo chik ni onge ng'anyo ma ibiro yieni timore e chuny boma ma Nairobi kod alworane e kindeni. Chik makamano Kanja ne ogolo ka wacho ni ng'anyo mar rowere osebedo katime thuru kaendi. Jonjore moko osedonjore kendo rocho arita magikoni okelo nek mar ji kod kethruok mar mwandu. Makmana ni doho orange e yo mopogore bang' riwruok mar Katiba Institute chwalo ng'ur ka gikwedo okang' mar sirikal kumo ng'anyo. Jang'ad bura Justice Bahati Mwamuye okawo okang' mar chungo chikno e kinde ma pod iwinjo burano. Ogolo chik ne ogai mar obila mondo mi ochiw andika machielo ne obila makoro nyiso ni ng'anyo ok ogo marafuku ka irito biro winj burano kendo tarik 29 dweni. E kinde ma timore, luoro ne nitie ne jochiw arita ni kweth rawere ne chano chokore e alap ma Uhuru Park kendo kawo okang' mar ng'anyo motegno. Ma ne omiyo ojiw arita e chuny boma ma Nairobi kod alworage. Obila makedo gi ng'anyo ne ogoyo kambi ka gina kiche e apeini ma oluoro alap ma Uhuru Park kod ei pauno. Ma ne en mar geng'o jong'anyo kik yud thuolo mar chokore ei alapno ka gisundo lokruok mar tend William Ruto.
Komachielo e gwenge mag Imali, kaunti ma Makueni, ywaruok ne obedo e kind obila kod jong'anyo mane orocho chenro mag wuoth e apaya ma Mombasa kochimo Nairobi. Ng'anyono ne ochuo kelo hinyruok mar jago moro bang' obila chiele kod okebe mating'o iro malungo wang' kata tear gas canister. Oganda jo Kenya koro keto wang'gi mar neno ka obila biro luwo chik doho kendo yiene jong'anyo dhi nyime gi chokore e chuny boma ma Nairobi. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Kadhi nyime piny owacho yango ni Kenya osewito kwan omenda maromo bilion 6 kaluwore gi ng'anyo mosebed kibago e pacho kaendi mar kwedo piny owacho. Jawache lo piny owacho mano Isaac Mwaura opodho kenge ma jatend piny Kenya William Ruto ne okawo kaluwore gi dwach rowere moting'o kiroko paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024 2025 kod thicho oko e apisi jotend migepe mopogore opogore kind mamoko. Molalo ni nitie jonjore mosedonjore ng'anyo mar rowere kadwaro margi en rocho chenro mag piny Kenya kendo ji rowere mar twak e kindgi gi jatend piny. We cannot forget the business people who have suffered huge losses as their businesses remained closed during the demonstrations, losing billions of shillings. We wish to empathize with them as they strive to recoup their lost incomes. Overall, the country has lost approximately 6 billion shillings, according to KRA, as a result of the demonstrations. And as a government, we therefore make a passionate appeal to our children and our youth to reconsider their plans to hold the demonstrations, since that which they were clamoring for has been acceded to, and that these demonstrations have been infiltrated by goons whose aim is to destabilize the country's peace and prosperity. The government reaffirms that the President and the whole of government at large has heard your loud and clear voices, and we are ready to act on your concerns. Kadhi nyime riwruok ma jochung weche Editors Guild koro dwaro mondo piny owacho chiw arita motegno ne ute fwambo mapacho ka ahinya to ne kambi maduong' mar Royal Media Services. E oboke ne ute fwambo, jakom mar Editors Guild Zubeida Kanan wacho ni ok gimor kod weche mosebedo ka kuore mbui ewi monjo jofwambo kod ute fwambo. Gino mowacho ni geto ngima jofwambo kendo keto gi kama ng'aw ahinya e kindeni mag ng'anyo. Kaka Simfros Okinda lero, magi gin weche mosir kod riwruok mag weg ute fwambo madwaro mondo piny owacho tim nonro matut kendo kum joma ibiro yud gi ketho mar sando ngima jofwambo. Jofwambo ma pacho ka osebedo ka yudore kuonde madiny e kinde ng'anyo ma hiny bagi e pacho ka. Machiegni ni en monj mar jafwambo mar kambi mar Media Max Catherine Wanjiri mano timre boma ma Nakuru kod meko makayiem mar jafwambo ma Tene Gaidho Macharia e kind mamoko. En gima koro miyo riwruoge mopogore motenore kod jofwambo golo duondgi mar kwede okang' mamalo wach mar sando kendo buogo ngima jofwambo e seche ma gin e tich. Riwruok mar jochung weche Editors Guild wacho ni gin gi luoro ni gima jofwambo ni kama ng'aw ahinya kindegi mag ng'anyo ka gikwayo sirikal mondo chiw arita ne jofwambo kod ute fwambo ahinya od fwambo mar Royal Media Services. Jakom mar Editors Guild Zubeida Kananu lero ni ok gimor kod weche mosebedo ka ikwere mbui kod joma pok oyangi machano monjo moko kuom ute fwambo kama oting'o od fwambo maduong' mar Royal Media Services. Obila osiem kuom bedo e lai manyime mar sando ngima oganda kata obedo ni katiba ochiwo negi ting' mar rito ngima oganda go. Catherine Wanjiri manochiel kod magine ng'anyo mar tich ariyo jumani e boma ma Nakuru ose obila mowacho ni nogete e kinde ng'anyo go. I remember one of the police officers coming and telling me, and I will quote, nimekuona na nimekumark. So I don't know whether it's because of that previous week. Nobody would convince me I was not a target, because it is not the first time I had been targeted, and I had been hit by a canister, a tear gas canister, but I did not report. I did not even escalate that thing. I showed my colleagues I don't know, even the sky is still there. E katiba penchike karemar 34 lero ni sirikal ok onego donjre gi ng'ata matimo tich mar choko weche manyien, loso kata kuoro weche manyien kotiyo kod yo moro amora kata kumo ng'ato ang'ata e wi golo pache. Weche go sir kod riwruok mar weg ute fwambo ma okwedo monj kod buogo ngima jofwambo e kinde magine tich. Media Owners Association olero ni ng'ata ang'ata ma ok mor kod kaka jofwambo tiyo tijgi nyalo manyo konyruok owuok e duol marango tije jofwambo mano Media Council of Kenya. Riwruok ni koro dwaro mondo sirikal onon matut monj mag jofwambo kendo kawo okang' mar chik ne joma oyud gi ketho.
Bende gidwaro mondo sirkal one ni jofwambo duto mamenyo ng'anyo mag Gen Z kod chenro mamoko oyudo arita makare. Riwruogni bende dwaro mondo mi sirkal orit chike duto machiwo thuolo mar wuoyo kod thuolo mar fwambo. Ka bende gidwaro mondo sirkal odonjre winjruok kod riwruogni mar mondo mi gilos lwasi makare maonge luoro moro amora mondo jofwambo otie yo makare. Magi timre kinde ma bad migawo mochung'ne weche tudruok CAK medo rido tol ne ute fwambo ewi kaka onego bed ni gitiyo tijegi. E oboke ne ute fwambo, CAK alwora ne ute fwambo mondo ne ni girito chike e kinde lando weche manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kawergi mago en 81% mar oganda jo Kenya osebedo ka siro ng'anyo mag rowere motis ni Gen Z, ka giwacho ni weche mar rowere go osebedo ka ng'ur e wigi gin gigo mosechando piny Kenya kuom kinde malach. E kinde ng'anyo go, 90% mar oganda jo Kenya ne ni obila notiyo gi teko mathoth mokalo tong' ka girakore gi jogo mang'anyo. Ma en kaluwore gi nonro motim gi kambi timo nonro mar Tifa, ma bende yango ni 53% mar oganda jo Kenya siro kang' mar riembe tich jotend migepe. Kaka Lidio Keo lero, nonro machielo motim gi Infotrack yango ni kwan 74% mag rowere pod ni kod dwaro mar dhi nyime gi ng'anyo. En nonro motim e kind tarik 16 gi tarik 17 dwe ni. Nonro motim ne jo Kenya ma jo higni 18 kadhi mbele ewi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho kae. Ng'anyo ma osebedo kae chwalo gi rawere moting'o mago mag Gen Z. Kambi mar Tifa yango ni 81% mar oganda jo Kenya nosiro ng'anyo no, ka 18% ne ok osiro ng'anyo makamano. 91% mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nosiro ng'anyo no, ka 8% ne ok osire. 79% ma jotelo manie Kenya Kwanza nosiro ng'anyo makamano, ka 20% ne ok osire. 78% mar oganda jo Kenya ma ok oyiengore duond bura mora mora nosiro ng'anyo no, ka 22% margi ne ok osire. 90% mar oganda jo Kenya neno ni obila notiyo gi teko mathoth e rakruok gi jong'anyo e kaunti ma Nairobi moloyo counties mamoko. Kilwe gi gwenge ma Nyanza gi 86%, masawa mar piny Kenya 80%, ugwe mar piny Kenya kata Eastern 76%, kadhoad nam chumbi 72%, imbo mar piny Kenya 70%, ho maroka 65%, kanyandwat ma ugwe mar piny Kenya 64% mar oganda neno ni notiye gi teko mathoth gi obila. E nonro machielo ma otim gi kambi timo nonro mar Infotrack, 74% mar rawere mag Gen Z pod siro motegno ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho ka. 43% ywago pek mar ngima, 39% dwaro Kenya manyien man kod lokruok, 36% ywago onge mar tije, 30% dwaro mondo ket ler ewi kaka itiyo gi mwandu jo Kenya, 22% kata kamano dwaro mondo michung ng'anyo. Ei kwanno 57% wacho ni jonjore osedonjore ng'anyo makamano kendo ketho mwandu, 56% ywago nek mitimo gi obila, 24% wacho ni obila tiyo marach gi teko margi. Thoth rawere go siro chenro ma piny owacho osebedo ka keto mar kelo lokruok nyaka ne gichak bago ng'anyo e pacho ka. 94% mor gi okang' mar wito kucha paro mar chik mar omenda 224 mane geto medo suru e pacho ka. 89% mor gi okang' mar wuoyo sirikal. 87% mor gi lokruoge ma oseketi e budget, kata 76% mor gi teng'o lweto gai mar obila Jafeth Kome mogo. Kata kamano 72% kwero mokalo okang' mar kelo jolweny mondo mi orakre gi jong'anyo, ka giwacho ni okang' makamano nokaw tok chik. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Erokamano Lidio Keo kuom nonro no. Ka wadhi nyime, juma achiel bang' jatend piny Kenya William Ruto thicho oko jotend migepe koluwo ni ok gisenyiso tich makare manyalo yong'o jopiny. Penjo mathoth medo gidore ka bende Ruto nyalo dwoko moko kuom mane gin jotend migepe go e lemo mag jotend migepe nyadichiel kendo. Ifama mar Walter Nyambaga go mbaka kod jolony kor ka chike kendo losno report machal kama. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Ndalo biriyo bang' liet mar ng'anyo miyo jatend piny William Ruto thicho oko jotend migepe mage duto. Penjo mathoth pod mienjo ewi ka oponi jatend piny William Ruto nyalo biro gwelo moko kuom mane gin jotend migepe e lemo mag tend migepe e tielo mar ariyo mabiro kaluwore kod kwayo moko ma jo Kenya kokalo e mbui temo choro mondo Ruto odwoki Profesa Kithure Kindiki, Aden Duale to kod Kipchumba Murkomen e lemo mag migepe. Gino
Maokil Antonio Loch nie kod pache kotenre kod katiba ma Kenya. Chikno at 132 wacho ni en gi power kata teko mar appointing cabinet secretary. Achiel mar 132 no wacho ni onyalo appoint with the approval of parliament to kendo onyalo dismiss. Dismissal no koro gole A132 otere ni in accordance with article 152. Kori somo 132 ni onyalo appoint kendo onyalo dismiss. Kidhi 152 mondo mi wabed ni wanyalo yaro iye mondo wang'e ni jok mobedo dismissed gi bende ginyalo bedo reappointed. An kang'iyo chik ma tamo president mar mondo mi reappoint ng'ama no dismiss onge. Okil Julius Juma wacho ni ka jatend piny William Ruto sethicho ng'ato oko to ok onyal miye tich kendo kalure ne ogol gi bang' rem e lemo mane omigi. Kata koriembo gi nikech no o investigate gi ma oyudo maling'ling kuom gi ni samoro gin kata giusika gi weche mag mibadhi. To chik pend chik kama iluongo ni chapter 6 ok oyie mondo chak yier gi kendo. Jolony wacho ni jotend migepe nyal thich apisi kokale od bura ka ng'ato tero ywak kendo migi thuolo mar lero kit ketho mantiere. Kata kamano e thuolo ni to Ruto ne oriembogi ma ok oterogi e bunge. Article 152(5) ema miyo president power moro mar ni onyalo dismiss. Dismissal no odhi opoge gi 152(6). 152(6) chalna ni ene dismissal ma chal kaka impeachment mar parliament mowach ni the president nyalo dismissi ka ibedo impeached by a motion manigi 2/3. Koro mondo mi wang'e ni onyalo duoki wang'ie in the terms of ni gimomiyo ok onyal duoki en ka nibedo dismissed a grounds machal ka gima nitiere makosa manitimo. Emomiyo katiba nowacho ni president owuon nyalo chiwo gokinyi to wacho no dismissi. Gimomiyo dismissi onge. Emomiyo kacha ok omi thuolo kata mar mondo mi apia kamoro amora mar mondo imi ji tetea. Matiende no nyalo chiwo kendo chieng' moro to wacho ni Walter I revisit pachacha aduoki. Article 152 ne ma wacho kaka iyiero gi kata kaka inyalo riembgi. Gik manyalo mi riembo gi nitiere mopogore opogore. Achiel inyalo riembe ka ng'amo yiere ma en wuon piny rais oneno ni ok oti maber. Kata inyalo riembe ka oter gimiluongo e parliament ni vote of no confidence. Kata inyalo riembe ka oyude gi mibadhi kata ka oyude ka otimo timbe moko moluwore gi gimiluongo ni article 6. Giko ni koponi othiche ng'ato oko, ranyisi kaka gavana machon ma Nairobi Mike Sonko, to mano chiane kanyakla kod bidhruok mata apisi e piny owacho orumo ne kendo lemo mag piny owacho bende ok onyalo yude thuolo. Omiyo mane gin jotend migepe gisani nyalo goyo lam ka gin kod geno. But under 152(6) mawacho ni the president may upon a motion tabled in parliament. Matiende ni mano koro gino oakwaya gimoro miluongo ni akwasai judicial nature. Matiende ni impeachment okikin ibedo accused of any one of the following things. Bila mani dwa tere Linturi mane example manyalo wacho. No bedo impeached under 152(6). For example, impeachment mar governor Sonko. Sonko no ter through an impeachment process ma no bedo found unfit to hold office. To kasa moro riembo gari ba nikech odwani mondo chak manyien. Chene no riembo gi mondo oyud thuolo mar loso sirkal manyien. To onge gimotame ng'iyo ng'ato ka ng'ato gi thuolo mano sebedo godo kotiyo godo kodgi. Bende gilero ni nyalo kawo jatend piny thuolo kako dwaro mar gwelo ji e lemogo. Emomiyo gisani oketo Musalia Mudavadi mondo bed ka omako migepe go duto. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok ma Transparency International kod jotelo mag riwruoge mamoko makelo ratich oganda kod jotelo makare onyiso duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC mondo yaw nonro e mwandu mag jotend migepe manyiso jatend piny Kenya William Ruto otengo lwetgi mogo. Giwacho ni kaluwore kod kido mar moko kuom jotend migepe go manyocha sungo mwandugi ma bechgi ni malo nyaka non malong'o kadibed ni ne gidonjore e weche mag mibadhi. The Ethics and Anti-Corruption Commission, that is EACC, commences lifestyle audits
and investigations targeting the recently sacked cabinet secretaries and other public officers that citizens have profiled for displaying obscene opulence that do not align with their declared sources of income. These individuals must be held accountable for their time in public office to ensure that public funds were not mismanaged or siphoned through corrupt practices. Kenyans have been aggrieved by the gross misconduct of the majority of the former cabinet secretaries. In addition, there has been no political accountability for various corruption cases exposed under the Kenya Kwanza regime, such as the fake fertilizer scam, the mosquito net scam, the edible oils corruption scandal. Ya koro magiro kamano kombedo kod wetielo mokwongo mar weche manyene chendo mar imore wakao yo matin kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waikoni gi lakseche gi kamoting'o weche mag ohala to kod sigana mar gin kanye kaachiel kod mago mag tuke. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ero kamano nyakwara Mogi komedo kete Ramogi TV chenro mar oimore moko kuom rowere ma Siaya no bago ng'anyo e boma ma Siaya ka giseo tend county no ewi mana mag wacho ni ok ti makare gi omenda jopiny. Rowere go ma wacho ni thuolo mag tije tend county wegi oko kata odoko ni moko kuom gi ni kod nyalo ma tiyo. Bende giseo wach mar moko kuom jotelo tiyo kod joma unde rakore kod gi kinde mag ng'anyo mar yuago ratiro magi.
ng'anyo margi matiario ne otore bang' kweth rawere moko keogi. Gidwa ni Gavana ma Siaya James Orengo obed kodgi piny mondo mi gipor wach. We are categorically questioning the accountability of funds that are coming in Siaya. Yes. Most of our young people are not employed, but we have realized that even those people who are retired, some people even who have been in government for so many years, are the people who are absorbed in the government of Siaya. Sisi kama mayutman tunatoka tempo hii fikia rengo kwamba hatutapigwa na tunapigania kietu. Nataka kujua nani ambaye alikuwa na haya goons, kwa sababu sisi tunaandamana, tunataka haki yetu, na wao wanafanya kazi ya kuhaya goons wakuje watupige. Hasa tunasema hivi, hatutakuwa kwa kaunti yetu ambayo tunadhulumiwa. Kawuok Siaya wadhi Homa Bay, mwandu nokethore Carlos Nyamburko kata garaj manie boma Homa Bay bang' tulo muoch kind rowere. Thuolo machuok bang' Gavana County no Gladys Wanga tieko twak mare kanyo. Gavana Wanga ne otimo limbe mar loso gi jolos nyamburko matie garaj. Ema kweth rowere moko ne ochako diro kite kama ne romo kama dhi nyime. Thuolo mane Gavana otieko twak, kweth rowere ne ochako bawre gi kite kuom thuolo moyo seche ariyo kendo kelo kethruok ma mwandu. Apiko buora ne okethore e kinde rakruok ma kamano, kadukni moko mantie Carlos Nyamburko bende ne okethi. Awuoro ka wawuok Homa Bay wadhi Migori, joriemb boda kod ji mamoko matiyo kod apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma e sub county ma Suna East, county ma Migori. Koro chuny goyo bang' gedo mar apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma mabor ne romo kilomita 21 mosebed kata osebed ka ochung' kuom kinde. Apaya mane osemi jatimora kod piny owacho mamalo yande ne ochung' nikech nok mar omenda, gino mane omiyo moko kuom joriemb boda ol kendo golo ywak margi. Ted kambi ma omiyo rak mong'ere kaka Altex oyango ni gisebedo kod pek mar omenda nikech piny owacho oselewo golo. Kata kamano gimanyo omenda makoro gitiyo gi gedo mar ni kilomita 4 ogol lam e thuolo mar dwe achiel. Deko mar kontrakta kalure kachiel ariyo, lakini toko ka vijana ne igi owang' no owacho 1 2 3 kontrakta ochako duogo kendo tich koro dhi mbele. Koro aneno ni jothurwa koro chakruok mar tich, koro kontrakta osebiro e site kendo gik moko dhi maber. Koro weche duto te madang' waluongo jotelo mamoko go wawere go uru, jogi olosnwa yo maber mar mondo mi ngima odhi kaka ne dhi pile. Ada wachna go erokamano maduong' ahinya ne mwese miwa Junet. Yorni osebedo sida bang' ndalo mang'eny seriously ne nyithindwa kaachiel gi mine gi jodongo maluwe. To kanyo vijana ogolo ywak matin, to waneno response mapiyo kabisa ka okelo tinge e wang'ayo kendo wago erokamano. Nyasaye ogwedhi kendo Nyasaye oriti. E yorni chandowa gi kalo, samoro ok yot mondo wadonjo wating' abiria malong'o kaluwore gi wach mar yo. Wadonjo e udi chon, sawa mar tich ok watie kaluwore gi wach mar yo. Otimo maber mar wuoyo kod kontrakta ni mondo bi olos yorni ma pod nyalo kalore. Kata obedo ni national government pok ochiwo pesa ma inyalo tim godo minyalo timgi, to kontrakta osebiro e ground ma obro timo gini ma ka sirkal ochiwo miyowa pesa, national government ochiwo pesa machiegni, to gini obro tieko ma nyaka lam timre nade lam bedie. Adier wakwang'uono, yorni osebedo gi shida kendo jo motorbikes ok kadhe. But for kawuono wawacho ni wamor, waneno ka kontrakta obiro kendo wuotho gi team mar constituency gi team mar ward ka ging'iyo kuonde maricho monego bed repair. Kora mogi ka pok wadhi sigana ma luwo mano ma Migori obodoke mano mar Homa Bay. Nitiere ute obendo orne ute fwambo kowuok kuom piny owacho e kaunti ma Homa Bay mabende gidwaro mondo mi oyangi ni gi hum nono gi gima notimore Garage Road mabende nitiere boma ma Homa Bay mabende noweyo ka jomoko matie jua kali to kod moko magin joriemb boda ne obedo kod ywaruok kendo bare gi kite mabende noweyo ka oketh mwandu mopogore opogore kama oting'o apiko, nyamburko to kod mwandu mamoko kamiloso nyamburko mana garage. Maendi en toka kar saboro modichi makawuono Gavana County Homa Bay Gladys Wanga ne obedo kod romo kod jog manie sekta ma jua kali kendo nen
kaluwore kod kwayo margi. Gikwayo mondo mi gibede kod horuok ahinya to e kweth ma Jua Kali to kod jogo ma riembo boda boda ma bende osedak kamoro achiel kuom kinde gi kwe e boma ma Homa Bay kuom higni ka gibro bedo ka gitwak kod kweth ariyogo duto mondo mi giyud ka ginyalo kelo winjruok mano mosiko mondo mi gibede kamoro achiel mar gayo gik mosebedo ka timore kata gik machal kamago e kinde ma biro. Bende gikwayo mondo mi josiasa obed mabor kod siao tulo ka gitiyo kod rowere ma bende koro kelo tungni kone kod kocha ka gikwayo mondo mi giti kamoro achiel mar kelo weche mag kwe to kod riwruok e kind oganda e nyete boma ma Homa Bay. Ma en kowuok kuom jawach e lo piny owacho e kaunti mano ma Homa Bay to kod ng'atno mochung' ne weche mag tudruok mano Atieno Otieno. Mano bende en barua mowuok kanyo e piny owacho e kaunti ma Homa Bay ma bende choponwa gi lak seche gi ewi tulo mano neno e boma ma Homa Bay. Wadhi nyime kendo wadonje weche mag sigana ma pile pile mano bende wabedo godo chieng' tich ang'wen mar Gin Kanye. Nyakona mga juang kaka juma ka juma kelni chenro mar Gin Kanye. Kawuono omenyo ni John Ochola Omogo. Omogo ne en ruoth kata chief maumbe ne lach kuom tich mare e kaunti ma Migori e kar ching'od bura ma Nyatike kendo notiyo makare. Notiyo kaler kadem kuom thuolo mar higni 35. Omogo wacho ni ne ger mokalo. To kata kamano, ger mare ne okonye tieko kuo kod maundu. Jata chenro Walter Nyambaga miyo sigand chief Omogo jakaler thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo. Ne en chief ma omelach mokalo kendo kane winjo ka chief Omogo kalo to ne nyaka chuni mondo idikri kata ing'ang'uti mondo in bende ba wang'ine ruoth majasing'are to kech kapino. E gweng' mochuna ka ler moyudore kaunti ma Migori e Nyatike wamomo piny Kamwanda nyaka Kiasa kendo chief Omogo romono mar tayo e gode mag Kiasa ka wachomo dala. Wedorwa kendo mbaka chakore kaka ne ochako sombe e higa mar 1977 kendo chope sekondar ma Kodero Bara. Kata kamano ne oyiero sombe weche mag loko lwataro e yo machuok pur e college ma Sembo Kokise. Adhi e primary Kangonditi Primary School e masome nyaka klas 7. Kangonditi wuok e higa mar 1977 koro 1978 tachako secondary mara Kodero Bara. Kawuok e secondary tadhi atimo college mar agriculture nasomo Kokise. Omiwa kaka ne ochako lai mare mar tich. To higa mar 82 ondika gi NCCK, National Christian Churches of Kenya. To tera Laikipia. Koro Laikipia kuno matiye kapoda kijana. Kapuonjo gi weche mag agriculture. Kaka japuonj. Katodoko ne Omogo ne japuonje weche mag pur kamano. Nogilo muya moro mar thuolo mar bedo chief kendo nong'wano piende mare mar duogo temo hape. Higa mar 1992 koro aduogo mondo adwar tich mar rito thurwa ka. Sirkal ondika mabedo assistant chief higa mar 1992. Bedo ruoth nyaka dwar bedo kod kendo maka jopiny ochopo to nyaka gidolo kumbo. Chief ne koro nyaka nyombi. Kayudo kase kendo an gi dhako gi nyithindo. Sama ne indika tich ma bedo assistant chief ne an gi higa 30. Higni 30 dwa rito jodongo ma higni 60 gini ka ne chalo nade? Jothurwa norwaka gi ikano ma koro ategna tege i tich. Ting' mage mane koro en godo kaka chief? Cases madonjo pogore odiochieng' kodiochieng' ma ok dawach kata nitie kuma desome. En wisdom ma Nyasaye manyalo miyi mondo ikal kodgi nikech gidonjo gik mopogore opogore to pile pile. Okoni seche moko buche moko ne mwome ma jomoko tem dhi kadi Nyatike kata Kadisi ma Migori. Nyalo yudo kiyalo jomoko ma ok oridhi kanini yalo gi kare. Koro gichak gidhi mbele. But kata gidhi mbele to e system mar administration ka pod nyaka dwari ng'ama ne giweyo kani mondo ibi dhi continue to ng'ama ne timore.
Wachore ne en kod oteku mar simba. Koro ka obedo ruoth, to Nyasaye be lwete nie bedo ni ruothano. Tibedo mana goteku winjo mana ka jopiny oluor, kata ok go ji to jopiny oluori aluora. Odiochieng' moro nyaka yudre mang' chief nochwadi ng'ato. Kaluwore gi kuma koso gik go. Mago bende achiel kuom gik miriego piny. Piny ok ne beda beda ma ok ng'ato chwadie. Chief Omogo kono wane ywak mathoth mayalo tek gin mago mag lope. Iyudo ka ahinya weche mag lo gin very sensitive. Ma kata kumoro miyudo kilaro matin, iyudo ka ji koro kele lweny mang'eny mopogore kata kaka nonego bedi. Samoro iyudo ka ng'ato dich ma en mo odwaro jang'ama dwa ng'iewo ne lo mondo logo site kata oter nyathini skul kata odhi onyombi kata orit go liel moro nomake. Ka oseluongo ruoth modhi mobedo negi masaidi ma gisendiko gini, ka site cha serumo wang'e neno, ochako chikore ni wach ni na ok ong'e maber. Omogo wacho ni ne otoga dak magamuna e Bwaora. Gima otimore maber thurwa ka ni kong'o nok ng'eny. Koro ibiro yudo ka ji mang'eny mane support kidhi toyo kamano, to jayudo kiduogo ng'iew ni kata chai center ni chief kanyo to ne timo maber kabisa. Koro supporters mag kong'o tin thurwa ka. Bende nyalo pare chieng' moro mane dhi nyono nyapuga moro bende Bwaora. Degni to watoyo mang'eny, ok dakwiri ni ok watogi. Nikech ne waneno ka ingawa ni sheria ok dware to nyithindo bende ne gikethe kor gweng'. Challenge mane mabedo ga e kinde ma seche moko ruoth bende e seche moko kata odhi otoya muna to embe seche moko pelele ni obilo. Bende nitiere cases moko mane biro ni jaduong' gweng' ma bende tiye boi jamuna. To oseyudore ni nitiere jachweko moro ma tie area ne to pando. Mago nitiere ma samoro yudo ka idikelo ni wach ni iwacho ni kong'o chwakore to jaduong' gweng' ni mang'anye ma kong'o chwako dalane. Koro mago be cases mano oseyudowa. Koro either waluonge mondo oyier achiel modwa timo kodwa chwako kong'o we tich kata owe kong'o koro bed jaduong' gweng'. Okono ne en kod yudhe makane omako ng'ato gi del to boka olore kuome ka kodh nyidho. Wuoyi ma badi yodok oko go ne an go. Kendo gikonya tich maber ahinya. Ahinya kaka karwa ka. Obudho ka polis mana ne nyatike. Noonge gi polis ka. Koro kata ng'ato no timne obedo gi kes moro to dhi nyatike. To polise go chako ndiko ne barua ni tene chief odhi omake okele. Ng'ama chief dwa mako ni to jamaundu sawa sawa. Koro nyaka ang' ni bed mana ge wuoyi ma badi yodok oko ge ko konyi make kitere ka polis. Ne en tudruok na administration nikech ne wan gi shida kabisa. Korka koro kaka nwa nyalo yudo konyruok mar polis. Koro ma nomiyo nwa kwayo mondo mi nwa yud station achuna. Bende oparo kaka kuo mag wang' teko mag oledhi to kod mago mag mayo ji e yor onjwaria ne opong'o kaler e gino mane ochune mondo los sungu mar rakore kod timbe marichogo. Nok en kuo mar dhok kende. Kaler ka kata mana maundu mar mecho ma chieng' mimayige odi ni in gi pesa. Ne ni mala ahinya. Juma mokalo nyocha go mbaka gi senior chief Ogutu Malala. To kona ni chief ng'eni karu kanya puonje 1959 apuonjo kanga. To japuonj nok nya ninde sikuli puonjo ka giko dhiambo ti gwendi kidok dala nikech kinindo kanyang no goira meki ma kilaro misara mi chamo matin ma siling 200. Koro no giko dhi malo ma gine mane gitawala. Kani ni winjo kaka Mungiki ne tiyo Kikuyu. Ne nyalo jo ohala ne nyalo sagi for protection mondo ibed gi kwe, ne nyalo dhi miyo gimo matin mondo ibed gi kwe. Koro jopiny no bedo moyiero community policing mane dwa rito kwe Kaler. Kane giseyiero jogi giyiero jatendgi, ne jaduong' moro iluongo na Golo Sen. Sen no miye nying mar president ma Iraq mane kecha ahinya ni. Koro Sen ni be nochako mi youth machielo be mane dwa konyo tich manotelo ne vijana mane rito piny. Niluongo Bembe mono miye nying ne Mejatonje. Koro Sen gi Mejatonje kana sewe tich alwetgi. To koro ne giria piny maber. Kech dhok mane giwacho en ma dhok machiwinjo jatend piny owacho ni mambo ni matatu. Mane dhok mane giwacho. Mambo ni matatu iweyo kuo, idar Kaler ka, kati dhi malo. Owachore ni sungu ne nyalo goyo ranyam nyoch ng'ato
Asasa gino momiyo nyaka ne jodongo bed machiegni mar gayogi. Ni ng'ane gin yawuoyi moyiero mag sungu. To nok gin ji mathin, ne gin ji madhi piero gi wiye. Koro ne ging'eny. Maonge kuma ne nyalo tamo, onge gima ne nyalo tamo gitimo. Kae to jodongo be noyier ne gima ne control gi. E kuma ne jaduong' Hussein cha miwinja koni jabire. Kigi ng'ata sa. Ko jodongo ka ne control gi to gin gitiyo to giduogo gi report ir jodongo ka kawuono ne watiyo gi kuma kama watiyo ng'ane jodongo ka gotik ni sawa. Koro dong' ng'ane. En adier ni dhi kod yie tiaora. Tiluoko gi. Koro mang'eny noting'o badgi kanyo pod ang'eyo joma ler mabeyo nyaka sani. Jomoko be ne ng'wecho mako kono ne ka tek gimbe ne giringo gidhi oko Nairobi gidhi kuonde mopogore. Okone nyaka ne Saudisi kod rombe diek kaka yor sero dongruok. Maendeleo e ndalo mokalo ne yudore kokalo kuom ne ok en siasa ahinya, ne en administration ka. Koro ka DC nobiro to ng'eni maendeleo biro. En mang' nokwaye ni wadwaro gima kama jatelo, wadwaro gima kama. Koro nyaka ang' yude jodongo moko bende mane owinjo ni kawuono to DC chief oluongo biro gonwa barasa ka, ang' nwakwaye gik moko. Koro jaduong' moro golo ni achiwo rombo, ang' nokow go DC. An be achiwo moro ang' noyang' DC ocham ka wan ka. Koro jopiny ne jitole mana kamano. Omiyowa kaka gedo mar Kangonditi Secondary nobiro. Ahinya sama chako tich ne wan gi rem mar somo. Nikech jothurwa lwetgi ne chuok manok nyal tero nyithinde boarding. Koro yudo ka nyithi kaler mag thin mane dhi somo oko. Koro paro nochanda ni ere kaka wanyalo yudo secondary school. Kech ka chako tich ne waonge gi secondary school moro amora kaler ka. Koro nomiya gomba ka gi jopiny ere kaka wadwa yudo secondary. To na mobilize gi magi yie ma amua gi kauli achiel ni wachako gi Kangonditi Secondary School ma higa mar 2009. Ndalo cha CDF ne onge, jopiny ne gedo kendgi. Koro ma nochuna mondo a mobilize kaler te mwago kodgi mbaka mwayiere ni wagedo. Ne wago oporo to gibiro wasombo Kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Wachak wawinjore ni jaduong' gweng' ka jaduong' gweng' go matafare e gweng'e gi joge to gisombo matafare go gikelo Kangonditi kacha. Mano ne timore mayot maonge achuna nikech ne wakungo mobilize ji ma ji oneno ber mar somo ma wapimo ot kanyo classrooms 4 go fees mwachako gero gi pesa mag jopiny ka jopiny emojitolea. Ne DC obalo kode weche magero sikulno ma Kangonditi. Achien sirikal ne opodho sikulno tok gedo mare. Chieng' moro achiel apoka DC tua, ndalo cha DC ne ya Migori. Koro neno development projects to poko orwako. Wambe na aparo ni mano gima ber ma kodhi oneno kanyo kachako nonyalo more. Koro kodhi kanyo yudo ni achako secondary school to pod ni e primary. Nobedo lweny momiya juma achiel mondo alor sikulno mara moja. But gi chuny gi sida mana neno ka jothurwa nego nakone amato kata ema wene tich to kangane to kalor. Koro narenda ni DC ni magedo wachabo dhi nyime mogik modaro nyithinde primary mwakele secondary. Ma serikal opodho skundno makoro tinde en skul maduong'. Gisani chief en japith mar rech to kod kothe mamoko mopuro kod tinga neni. Kit chiemo mahero nikech akoni na japur. Ng'eny gik chiemba ayudo mana e lopa ka. Apuro alot, apuro nyanya, apuro rech, an gi pidho gwen. Chak biwinjo kaka nalo chako nyiedho jadie ka nyiedho sadiala nyiedho sani. Kura chima winjo kadhi maber. Midhiro moseche moko kale ka pi ng'eny ni kaka kinde moro pi obedo mang'eny, opong'o, muomo, yudo ka rech nigo nodhi. Koro mage midhiero mwasebet godo. Diel man tung maboyo gi, mage diek manya Kisungu, mag chak, ing'we dairy milk. Gito nya chako pith gi machiegni. Okone jodak makaleto pod ne kod kwayo mathoth. Kata obedo ni en owuon, to ne osedhi e rutaya. Piny pod dwaro gik machalo pi. Kata mana skunde go pod nitie mwachako manyien, kata mana primary schools moko pod nyalo dwarore kuonde moko. Min ode, Mama Flora Ochola, leronwa kaka welo ne chopo
to kod ting' mane en godo owuon. Ting' mane an go ne en ting' ma ok oyot ahinya, ne bedo ka tek nikech jomoko nobiro samoro gisegore ma gitimo nyaka remo tine ma ikawo patik mar miye pi, samoro iluoke timiye chiemo mimanye kama oninde kapod warito ruoth. Samoro nyalo kata telo otieno ka ruoth pok obiro, chuno ni in ma nigi jukumu mar miya kaka onyalo bet. Kae mar ariyo ibedo gi tich matek nikech to nyaka ioe. Nyaka ioe ka kikone kaka koro wachno nyalo bedo mayot nikech onyalo biro ka mirimbe ni malo to dwa yudo konyruok gi sano. Mama Flora wacho ni chief en wuoro ma chunye ler mohero familia ne. Kodonjo dala koro en wuoro. Kata koro noke chukuru to kodonjo ka to koro nyaka owe wach cha mochako donje kuom nyithinde. Nikech kobiro gi crown cha nyithindo biro luor. Mogo wacho ni kata osedhi rutaya kamano, wenge to pod neno kondo mar simba kuome. Nyakwa Ramogi, erokamano kuom bedo koda chakruok nyaka giko. Ageno ni in bende kore gombo bedo ruoth bang' yudo puonjruok moa kuom chief. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga, Wood Koweru, thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Ekwaromogi tok report moyiedhi mar thuon ka ji dhi thuon ka ji dogo wadonje weche mag ohala. Rowere ojiw mondo ikre ne thuolo mag tije mantie ahinya to e pinje maoko kaka yorno maduoko chien weche ng'anyo mikelo kod nok mag tije e pacho ka. Magi yangi kod jagoro mongirore migawo mar tich Shadrack Mwadime seche mane oyuore romo mar ndalo ariyo mar twak ewi kaka inyalo los thuolo mag tije ne rowere kendo kaka inyalo migi sir kod tiegruok kotenore kod yudo tije ahinya to e pinje maoko. Jatelono bende ojiwo rowere mondo osik olimbui mag duol mochung' lando thuolo mag tije National Employment Authority mondo gitem ndikre thuolo mag tije mantie kaluwore kod lony ma ng'ato ka ng'ato nigo. So how much is this one going to? Realize that the reason why some of them have gone to the street, it's because the unemployment rate is extremely high. There's no question about it. And yet there are job opportunities opening up, particularly in the Western European countries, owing to the fact that they have an aging population as it is. So we've come to appraise them concerning the same. Not only for unskilled labor, but also skilled labor. We are just about to sign a bilateral labor agreement with Germany. We'll be signing it in September. We're also about to sign a memorandum of understanding with Austria. We are pursuing about 19 bilateral labor agreements with some Western European countries and also some Middle East countries for professionals. We have a youthful population in Africa, a very young population. We have an aging population in Europe. In fact, some of them have reached out to us. Riwruok moro mok mar piny owacho mong'ere kaka Farm Africa oketo koke ogirimiti ma higni 5 gitend kaunti ma Bay mar siro rowere manie sekta mar pith rech kaka achiel kuom yore mag ting'o malo pith rech e kauntino. Chenro mong'ere ni Youth in Sustainable Aquaculture bende geto e konyo chugo thuolo mag tije ne rowere e kaunti ma Bay. Kauntino en achiel kuom kaunti za 6 ma riwruogno tayo chenro ma kamano kamoting'o Kakamega, Kisumu, Siaya, Kilifi kod Busia. Pesa mochung'ne tayo chenro riwruok mar Farm Africa Teddy Nyanapa gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oketo koke ogirimiti ma kamano mondo ochiw thuolo ne riwruogno ochak tije mabiro muonyo shillings milion 200 kendo jolo rowere ma kwan gi ok tin ne 150,000. The access of quality and affordable fish feed through the production of soybeans with a number of young men and women in the county. We are also going to bring on board the production of black soldier fly, and we are also going to make sure that the producers of fish themselves have the capacity that they need so that they can be able to enhance their capacities, or rather technological capacities, to produce the fish in a very, very optimum manner. But above all, we are going to be supporting them in terms of giving them direct cash for their enterprises, and this is through a 0% rated loan for young women within the program. Jomatinda 150 e counties auchiel. Homa Bay en achiel kuom counties auchiel. To wan gi geno ni kaka Homa Bay wanyalo kawo nafas malach
ei ji 150,000 nikech jowa matindo oikore. Program en $220 machalo $260 kama. To en pesa mitere counties 6 gite. Koro an adwa mana nyiso jowa matindo ni giikre ne program ni. Ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gel, ini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wacho joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. To rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Teacher Beach kochakore Sangwen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubedo mabori ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this Romani Ninja the Entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen otieno. Joluo nogoyo ngero ni pamba oluoro chilo. E chenro mar ng'ejo thumbewa ma jumani, Ramogi TV olimo Benga Queen, Aluoch Pamba, HSC. Ok atedo ne ng'ato nosito kale. Ok natedo ne ng'ato no wino misia. Owino koro to naluoro mana kaka kwarwa. Ei dalane mantiere Katito. E tielo mokwongo mar sigand jangolo ni marahuma, Lady Linet Aluoch Pamba. Yani asedonge lwet joma kwiny, mana na ng'ato moro modak ma gik moko te adwani kata mana family mara kata nyithindo. Adwani gimoro amora ma gitimo gimoro tirka. Solomon Atito Kafaya pogo no ler gimudho e sigand Aluoch Pamba rachar. Ngimane kod yore mar thum. Teacher Beach chakre saa 2 okinyi e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV. Wuoche go kogore piny mohinyre tibro tero gi osiptal. Nyaka wuoche bedi tero osiptal yawa.
Kambi ma Chloride Exide Orlando biro siro tim ma Kenya Harlequins. Chloride Exide yango maketo omenda romo shillings milion 1.5 kanyakla ni kod tim no mar rakruok ma Harlequins ikruok ne tuke mabiro mag Christy Sevens. Kan losero mo kod jofwambo e chaka yanga mar kanyakla no kawuono jakom Kenya Harlequins omor kod okang' mar bedo ka gitiyo kamoro achiel kod Chloride Exide kendo yango ni ma biro kelo dongruok e tim no. Meneja mar Chloride Exide Charles Ngare bende yango ni kanyakla no biro dhi nyime nyaka e tuke maoko. And this sponsorship from Chloride will assist us in being able to provide a nurturing environment for our players who come through the gate. At the end of the day, for us, is nurturing the next talent, impacting the players who walk in through our gate and transforming them to be better individuals. If we're able to achieve that 100% transition, that we impact their lives. And now interacting with Harlequins over the years has made me want to give back to the sport and to give back to a club that I think is fostering the next generation who can gain from such skills. We are committing 1.5 million shillings to this partnership in cash and also committing more in kind in being able to support the club. Jagoro mungire migao matuke Peter Tumo yango ni en gigero ni piny Kenya brolo midila moktini aboro mag mula tuke mag Olympics mbiro timore Paris e piny France. Ero mana bago kod jofwambo pise migao matuke wikruok ma jong'wech mag Kenya tuke mag Olympic. Tumo yango jotugo mag Kenya oikore maber tuke go kendo gi chano mar timo makare. Komachielo komiti mar Olympic ne oyango jotugo 161 kweth duto ma brodhi boma ma Paris e piny France ne piem mag Olympics. Ensuring that this time round the allowances for the athletes is at an all-time high. And that is why I can comfortably sit here and say that we expect gold medals this time round that are better than what we've had. Our athletes are very happy and they are now ready to move from Miramas to Paris for the Games. So in short, I want to assure you that the teams and the list that we have is the best team that we have for Team Kenya. And I want to encourage you that all of us, and especially through you, the media, to make sure that we bring in the positivity and energy. Ferdinand Omanyala jang'wech mar mita 100 puth njiro yango ne oikore ma piem mager ng'wego mag Olympics kaluwore kod seconds magindiko mar yudo thuolo ne tukego. Omanyala nitiere kidienje mogik mag ikruok kodonje piem mar Olympics. Tielo mar ariyo yango ni ng'wego biro e kinde mosebedo kod piem mopogore opogore mosemie lony mabiro dwaro midila e piem. Omanyala ma itayo kod kocha mar nigi geno matimo makare tok ndiko seconds mapiyo maber mar ariyo e piny mangima e kinde jong'wech mane giyudo go thuolo mabiro piem e ng'we mag mita 100 Olympics. Yeah, running fast. I'm the second fast in the world, but you know, when you get to the Olympic stadium on third, none of that will matter. What matters is how you're getting there. Like, you're getting there healthy, you're getting there healthy mentally, physically. That's all that matters on that day. So all these times that have been done are going to be null and void when you step into that Arena de Stade stadium on third. Akwara mogiro kamano kuom kete Ramogi TV e chendo mar Oimbore nitie ji mathoth ma loso kodwa Alan Odhiambo erokamano kuom oteni aneno kanyo erokamano kuom kete Ramogi TV. Joshua iwacho ni Oching Manuel chendo mag tije to dhi nyime wamor gi weche matimore pacho kaendi. Nitiere ng'at maluongore kaendi ni Otieno the Fourth owacho ni Oching Manuel aworo gik matimore Homabay kendo akwayo ni mondo mi kwe obedie. Tashli Kendi wacho ni naka intiere gwenge mag Kisumu kamano kuom kete Ramogi TV. Lona Daktari bende wacho ni owuoro kaka weche motenore kod siasa lokore mapiyo pacho kaendi. Ng'ato timo ni Jaro Soja bende neno Oching Manuel aneni e yo makare kendo goero kamano ne jagoro mongirore migao marito kwe ma iye Laktar Raymond Omolo kuom miyo gi skul Mano Gate Mano Dendo Primary e South Game Siaya
owacho ni koro nyis jodendo ni gibiro guro gate no ma odendo juma manyien mano jaro soja Gor Mahia 001 kamano kuom keto Ramogi TV. Bantiere ng'at maluongre kaindi ni Joyman oching maleni yo makare ka ne ndara adhi e gwenge mag pacho kamano kuom keto kaindi kachiel kod Lucy Kiptum. Bende wacho ni ento ok owinj gigo makare kata kamano mor gi kaka Ramogi TV kelo chenro mage. Kamano kuom keto Ramogi TV chenro mar Imre Nyakwaro Mgajwang. Inga Ochieng Emmanuel jaloko maro en Belinda Dhiambo. Ubed gi otieno mokwe.